nek makoch mar Alice Rianga, jopuonjre mane ike mar 2 e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e kaunti ma Siaya. Jopuonjre no ne okwany ringre bungu ma Bark Owino mani Bondo bang' lal. Kaka jafwambo marwa Steve Biko leronwa, familia mar japuonjre no to medo kwayo ratiro ka gidwaro ni okaw okang' ne achich ma onego nyakono. Siaya, familia weda nyuola kod osiepe mag Alice Rianga, japuonjre manoriko nitiere ike mar 2 mar tiegruok mar bedo japuonj e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga, mayudre Bondo nochopo mar chwo wang'gi e ringre nyadendino manyo kwany kojwang' e bungu ma Bark Owino mayudre ndamo manok iwuok e boma ma Bondo. Kalure kod Richard Rianga, ma en wuon japuonjre no, ne gibedo kod twak mogik wuok tich mokalo kama nyathine nonyise ni en maber. Bang'e to ne giyudo simu kowuok kuom nyako Kaila mane odak kod Alice, kar Kaila ne penjo kama Alice nitiere bang' rem duogo kuom kinde. Akaniambia Sabina ameenda missing from Thursday na wanafunzi wenzake wamemtafuta na simu zake asiendi through. The last moment that I took a conversation with her was actually on Wednesday, and since that day she went missing. Actually, I got a phone call from his roommate and some friends. Richard nokwayo Wanyonyi mondo ndik dhoge ka obila mar goyo lipot mar ng'at molal. Kalure kod jalup kamanda mar obila sub-county ma Bondo, Benjamin Murkomen, wakeini moko manoriko modo yien e bungu ma Bark Owino nogoyo lipot ka obila tarik 9 mar dweni ni gikwanyo ringre moro ma ok giyango. Obila nochopo kendo chwalo ringre no e kar kano ringre ma Bondo. Sisi akakuja pia wanafunzi wanasoma pamoja wa Jaramogi Oginga Odinga wakanijoin, tukakuwa pamoja na wao. Polisi wakatueleza ya kwamba ni lazima tuende mpaka mahali Sabina alikuwa naishi. Anka nonro manok, obila no dhigi Richard nyaka kar kano ringre ma Bondo. Kalure kod kuot mar ringre Alice, wuon mare nobedo gi pek mar yange. Gikone to nofwenyo ni mano nyathine. Kulingana vile alivyokuwa, nikaona kidogo kwa uzo ameharibika, ameumizwa, amefura. So nikasema munipe time kidogo, nijaribu kumwangalia kwa mwili, kwa miguu, kwa vidole, at least ni mtambue. Lop kamanda mar obila sub-county ma Bondo oyango ni achich maduong' e nek mar nyadendino oseyangi kaka Maximilian John Madeni mawuok e piny libamba ma Tanzania, kendo obila osedino ne ka okonyogi e timo nonro e wi nek makochno. Ka irito nonro, anyuola mar nyadendi Alice Rianga kwayo ratiro mar nyathigi mondo nen ni mar en emane en sulwe mar dalano. So ninahuliza na sio kwa ubaya, mtoto wangu ameenda, ziwezi mrudisha na kuna siku nitampata, yeye ameenda. This makes me not to be the same again because I'm really heartbroken. She was my hope actually. Her win was my win. My win was her win. Moko kuom jopuonjre ma mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga kod jokedne ratich oganda nokwedo nek makamano ka gikwayo obila mondo tim nonro mochwiny mar yudo adieri e wi nek mar nyadendi Alice. Departments mopogore opogore mar concerned gi wachni mondo mi wang'e adieri maluoro tho mar Alice Rianga. Sirkal oriwre mondo ketni kuonde te ma dhano nitiere, dhano bet gi arita mar ngimagi ma ng'ato ok kawa ngimane ohoya e kaka nyaminwa matin ni nonegi. Ni nek mar nyithindo manyiri ni makosa gi maduong' en mana bedo nyathi manyako. Onego bedi ni ok timre e Kenya wa masani. E kinde ma achich maduong' mitudo gi nek mar Alice Rianga, japuonjre mane ni ike mar 2 e mbalariany ma Bondo to koro osemaki, kwayo mar anyuola mare en mondo ratiro nen. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.